en paro mane malich mabende onyalo bedo godo? Ok jail dongi ng'eni nyithindo dhi school, to school maybe in public school kata bed private school, iyudo ka maybe bullying ng'eny kanyo, to bullying en gima inyo chuny ng'ato. Koro iyudo ka ng'at mohinyo chunye ni bet go mos to kare en gi lit e chunye. Iyudo ka nyithindo kaila gi seche moko dak e koko to dak e lweny kama jonyuol gi be gineno ka gore. So such nyithindo gi iyudo ka gineno ka mane gima onego bed ni gitimo, to gigo miyo gi be stress. Ineno, mago be nyalo miyo ng'ato stress. To seche ma gichope level no, tiende ni gigo ne osetimore mang'eny ma kaka ni nyalo konye onge, to ng'ama ne nyalo biro mondo okele mondo thiedhe in terms of counseling, kata kinyalo miye yath mondo duoge level maber. Koro gik moko aila go nyalo keto nyithindo matindo machalo higni 13 kaka koro matimo gigo endo, higni 9, ntiere gik moko kailago manyalo miyo nyathi bedo gi stress mang'eny, kendo miyo chopo kama korembo neno ni onego hiny ngima ng'ato, kata mondo ohiny ngima neno owuon, kata mondo ket rem kuome en owuon. Iwacho kanyo weche mag stress. Iwacho kanyo weche mag stress, weche mag depression kaka moko kuom gigo mabende hinyo pach rowere, kata mental